Siaya bang jaket mwandu mar kambi mar Dominion Farms lando duogo mare e thidhna Mayala mar dhi nyime gi tije mar pidho chele kod niang' e thidhnano. Paro mopogore opogore koro wuok kuom jopiny alworano ahinya to kaluwore gi wach lo Mayala. Kaka Steve Biko leronwa, moko kuom jodak e gweng' ma Imbo motisi ni 82 families mane yak lopegi e thidhnano koro kwayo tend kaunti ma Siaya mondo oruch chenro maduoko negi lopegi maromo 1,500 ma giseluwo wach negi duol mar Kenya Lands Commission e kinde ma jomoko to mor gi duogo mar Calvin Bagas. Mae puodho motisi ni Dominion Farms mayudre thidhia Mayala e kaunti ma Siaya. Bang' jaket mwandu mawuok e piny Ulaya Calvin Bagas bano piende ne yor achune kendo bolo piny pitho chele kae e higa 2020, jaket mwandu machielo mar Lake Agro nosieko kendo dhi nyime gi pith mar niang' makoro kwako eka modhuro mag lo. Odiochieng' manyoro Calvin Bagas noyango ni oseikore mar duogo kae kendo daro Lake Agro mowacho ni osebedo katie tok chik ni mar kinde manodeso godo lobno pok orumo. Community came to me and said, Calvin, we want you back here and we're going to give you 3,500 hectares. Kata doko ni noyudo lal mar mwandu manengo ne dirom bilion 2.6, Bagas onyiso geno mare mar chiero kambino. It goes fast. Then I will be here and we'll start the rebuilding process again. Mega millions to do it with. My lease is still valid. The community hired an attorney, law firms. They came forward and said, no, you can't have a lease on top of another one when the thing's still valid. We have still got probably 30 years on it, but I'm not coming back for a lease. Lendo margenoni nokelo more chuny jopiny alworano ka giwacho ni kambino biro chugo thuolo mag tije ahinya to ne rowere kendo keto pesa e ofukogi. Nyocha wan county ma wan gima ne watimo ne wan consumers. Gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moro onge. Lakini kaluwore kod effort mar governor, wan kod Siriwo Rice Mill to kendo duogo mar Calvin en pak maduong' kabisa nikech wan sure ni wadhi bedo kod kambi mar niang' to mchele bende dhi medre. Kata kamano e gweng' ma Imbo familia 82 motisi ni 82 families mano dare lopegi e thidhiano wacho ni gisedang' ni kagimanyo ratichgi kendo tend kaunti ma Siaya nowinjo winj ywak gi motelo ne donje winjruok gi jaket mwandu machon no. Wadwaro puothwa mane sirikal oseketonwa e map eka 1,500 kamora mora ma entie. En gima wasewuotho ne malach, wasedhi nyaka Nairobi, wasechiwo kwayo no e Land Commission, kendo wan kod geno ni sasa wanyalo nwang'o duoko. Ponono wanyalo nwang'o duoko ni koro community onwang'o puothgi mane sirikal osekete map, dwa duoko erokamano maduong' ni sirikal. Puodho manomiwa gi National Land Commission mar 82 ni en report mar National Land Commission to koa Nairobi kochopo Siaya kata olal. Kwaluwe Siaya kata kwanwang'e momiyo nyo wasedok nyaka Nairobi bwadhi ka National Land Commission puodho wanwang'o nitie. To ng'amonego implement wach mar puodho mondo miwa en county government. Dogo miwa lopwa. My point manwaya minga ni lopwa manopun. Osiemnwago kati pi osiemnwago. To nyejo wadhi bokete machiegni. Kendo koro muti ni moro chako biro ka maputu to wan jo senyiso an awalos koro mpango ochiegni duoko mondo koro yudna kaka ipogunwa. Manjo wan Nairobi kwa mora hinya. Omiyo ano kanya donji wach moro mawinjo gafili kata na wachango an mana puoth wachama dwaro. Ewi mano familia gi oramo ni kata doko ni girwako paro mar kelo joket mwandu mopogore thidhiano gibiro dhi nyime gi manyo ratichgi mar neno gi yudo lopegi kendo reso tieng' mabiro e midhiero mar manyo lo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. To kuok Siaya e thidhna Mayala wadhi yuyo nyakwar Ramogi kik dhi mabor weche tuke pod nitie.